Wawere gi mago motende gi weche mag junior secondary nyakwara Ramogi wadhie motende gi weche mag siasa. Jatend piny Kenya William Ruto okwedo weche gai mar Azimio la Umoja Wan Kenya Raila Odinga mane wacho ni mane en jakom mar IEBC Wafula Chebukati ne olime dalane gi paro mar kawasoya ni eka oland Raila kaka jaloch yiero mokalo. Ruto yango ni limbe makamano ne okobetie kinde bura mane kwedo loch mare ne dhi nyime ka oseyo Odinga gima omiyo yango madweche 5 tok yiero ma oko yango ne oganda jo Kenya gima omiyo Chebukati ne odhi olime. Ruto ne oyango ma e kinde mano yawa yanga romo mar jomin weche ma ochakore gwenge makadho nam chumbi romo mabiro dhi nyime kuom ndalo 5. He is telling this story 5 months after the act. And he is volunteering this information laced with insinuations that the officials had gone there for something he has not disclosed. It begs the question, if it is true, what were these officials doing in your house at your invitation? Being a candidate, how did you end up inviting officials of an independent body to your house? It also begs the question, you had an opportunity to bring up this evidence of alleged bribery before 7 judges of the Supreme Court. You did not. You have instead chosen to take this big announcement to a political rally.